Butere rumi kwa gweng' Munde Butere Mandre Gilwen magi manego ji adek kendo weyo mamoko gi hinyruok otieno mane piny orugo kawuono. Jopiny makono koni kweth jomaundu osebedo kasandogi ka koro gidwaro ni sirikal omigi arita moromo. Gikoni ma ok en thuolo mokwongo ma monj ma kamano timore e gweng'no ka koro tend arita nyaka keto okenge mag tieko rochruok arita kendo mako achije matudo kod timbe ma kamago. Wili tumeshika kumbe walikuwa hawezi. Vile mtoto wangu alifika ndiye alikuwa wa kwanza, ndio walimkata shoka akaanguka. Sasa babake kwenda kumtetea, yeye pia akakatwa mdomo, akakatwa na mkono, akaanza mbio. Vile nilikimbia huko, nikamkuta mtoto bwana anga amekufa. Nikaangalia kabisa, nikaangalia, nikamsongeza mahali alikuwa amekufa. Panga saa hiyo niambia weka chini panga yako, niliweka. Niambia sasa bwana unataka kunibuia nini?